Jotuo medo yudo pek e osuptende sirikal e kindeni ma nases gi nyamrerwa ma pachoka dhi nyime gi ng'anyo. E kaunti ma Kisumu, moko kuom jotuo obedo gi kinde matek mar yudo thieth. Katen kaunti bende wacho ni chenro mag thieth mar jotuo ma ithiedho to dok pacho dhi nyime. Millicent Adhiambo leronwa matut. Lwasi mag sin koda chiedhnade ne okwako thoth ute thieth mag piny owacho ka picha mako kamoko kuom jotuo mane limo osiptendego kidam karito kuom seche kendo chwe dok pacho ma ok giyudo thieth kaluwore kod ng'anyo jochiw thieth madhi nyime pacho ka. Jonyuol mane ochopo gi nyithindgi matuo, joma hikgi oniang', rowere e kind joma moko mane ochopo manyo thieth yango ni ne chuno mondo golgi gidogi kata gidhi gihaw thieth e ute thieth mag ji giwegi. Koro atongodo ng'ama thiedha. Koro nikech jogo onge. Waromo ka bana joma tuo kendgi. Ng'ama tiyo kaendi. Wan gi sida yawa. Nonyise mondo abi agol usi kawuono. Koro kachopo ka tedo ka dakteche onge. Koro gima ok ang'eyo ni usini anyalo bedo kode nyaka karang'o kosa dhi agole kenda nikech ok notwang'e e private. To ka ema notwang'a. Dakteche koro onge. Yawa sirikal. Kuse yenu sign gimoro gi dakteche. Honor your part of the agreement. Koro ka health ok unyal ng'iyo. Kara ang'o mutimo ma ok unyal konyo mago. Paul Odiwuor kaka achiel kuom jotuo kod nyawadgi Millicent Owino wacho ni ng'anyo ma kama koro orocho weche thieth gino mamiyo jotuo hinyore. Gikwayo piny owacho mondo yie winj dwach jochiw thieth mondo chenro mag thieth odoge wang'e kaka pile. Wabiro ka lweta lit kaka inyalo konya onge, jowadwa mwan go osedhi, moko be odhi manyo chieth, ionge pesa minyalo chiedhrigo mwanyalo dhigo private. Sirikal owinje ywak mag jopiny kata mag nases, joma tiyo sekta ma health, mar chieth, gikonyo jogo nikech jogo moting'o ngimawa. Akelo nyathina e osiptal ka, dende okuot te ayudo ka daktache onge. Koro sirikal winj wach daktache oduok tich, an kata pesa madhigo e private no aonge go, kaka dang' atimra onge. Sirikal wasayi CBA cha mondo winjru mondo otimre ma mondo japiny oyud thieth kama kawaida. Kane oloso ewi wachno, jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, oyango ni kata obedo ni chenro mag thieth orochore kamano, osiptende to pod oyaw mar reso jotuo ma ithiedho to dok pacho. I want to report that most of our staff have joined their colleagues for this national strike, our nurses. Koro, we have affected services. The services are not the same. Koro wadwani give way between these two rights. Wadwani give me at least emergency services kikochu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.